so nitie kaka inyalo timgi ma gigi timre. E kinde mimanyo jolony mondo gigi ochopi, watieko chenro sa oseromo kanyo ne achiel romo sa 2:30 ka watieko mondo mi japiny oyude gino mawacho ni sense of ownership, kata mondo mi okaw UHC ni mondo mi owach ni ma en girwa kama intiere kar ka wasire wan bende kaka jopiny e yo madwarore kaluwore ni ka gino ochopo piny ka wan bende wantiere kode mana kama wantiere kar ka. Wach mari mogik ne japiny kaachiel koda ka jogo ma jodito e migawo mar thieth. An gima dong' awachi mokwongo achako gi jodito mar thieth. Wang'e ni watiyo ne jopiny. Nitie kamoro rang'iny mo ma kichope to kata mibadhigi nitie kaka inyalo geng'ogi kata inyalo duoko gi chien. Chunywa mondo ng'e ni watiyo ne jopiny. Kwang'eyo mano, pesa mobiro e lwetwa kodhi e bura kaka koro gin kap katetno. Bang' kata dweche 2 be gima nuwachi bura no timre ne jopiny. Mar 2, jopiny be nyaka waming'e gini. Omiyo kaka wan josiasa emomiyo idwa ni jogi bende oriwre gi josiasa maloso gin ma gin e kor gweng'. Nyaka giti gi ofisa manie kor gweng' ka ma giriw wach achiel eka japiny biro winjo. Kata ka en wach somo, jasiasa nyaka wach gima education wacho. Ka en wach thieth, jasiasa nyaka wach gima MOH mar thieth timang'o wacho. Eka jopiny ng'eyo ni gini en ma kaka koro sani ma kendo be nitie sirkal mamalo to gi sirkal mar county. Gima jasiasa wacho, gima ja county wacho, gima ja national government wacho, ka gin piny kama jopiny nitie, obedadi achiel. To gimoro amora mitimo, warwak jopiny mondo timang'o odonjie, gin be ging'e gi penjo. Nyoro wakadho chike moko to an nyoko kadre maber wobolose. Nitie komiti mane waloso chon ndalo mane wan e tich, ma kata dispenser gi health center ne nigi komiti mane jopiny bende nitiere. Pesa gi ne dhi direct. Koro sani waneno kuduoge to nitie kaka podong'. Kinyalo tim mano, ang'o momiyo sikunde secondary pesa nemna ni kanyo? Ang'o momiyo pesa mar osiptal onego bed ni amalo kata ma dispenser ok obedie gi pesa ne kanyo ma jogweng' botigo ka jo primary school nyalo bet gi pesa gi? Ang'o mono bet? Wabedo thuolo mondo waluongi kendo watwage wiye e yo moro malach. Agoni erokamano ne daktari. Nyakura moge jwang' mane makelo wa giko. Ageno ni yudo ng'eyo. Daktari James Nyikala, ng'eni pod wantiere chenro mana ka watieko sani. Wacho kanyo weche moko mangima. Wacho ni mibadhi owito oko, ochan tich e yo makare kama intiere. Bende kawe ting' mari mondo mi ibede ranyisi kata ibede para manyime mano mar chwalo thiethni ma ogonyore. En thieth ma ogonyore, ok thieth